Opak ruoth nyikwa Ramogi kama na inya kumkete Ramogi TV ka endi wabire chenro maro mar duol manigi kidienje ariyo. Mokuongo kan kod Elizabeth Otieno men jaloko marwa wang'isi weche manyien mosebedo ka timore pacho ka. Kidienje mar ariyo twago mbaka gi jolony mantiere kodwa ka endi achiel bro bedo e studio. Dr. Uma Loga bro bedo kodwa e studio ka en jalony e chenro mag thieth. Dr. Steve Ndonga en jakom mar KMPDU Nyanza to weno bro wuoyo kodwa kene dara mar Eldoret. Gimomiyo jothieth owacho ni koro gichomo kuma gidhi ng'anyo e counties auchiel. Moko to giwacho ni gisechako, Vihiga ne gisechako, Kajiado giwacho ni gichako tarik 7, Kilifi bende en dwe ni, Embu bende achiel kuom gima giywago en wach mar SHIF, men Social Health Insurance Fund. Mano chenro manyien ma sirikal dwaro kelo mondo mi okaw kar NHIF. Ogiyie gi chenro no. Koro penjo gini to kare rang'o mathago chenro mek thieth pacho ka. To gin kaka jolony weche mag thieth gine ni ang'o makoro nyaka timre. Kin gipenjo to dwaro winjo pachi 2-3-6-0 eka kinyalo yudo an to nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kochap pesa. Magi weche manyien ma wan go. Jarang kaka sirikal tiyo gi budget Margaret Nyakango kwedo ketho motere ne doho ka penjo to pod wuok kadibe ni gete bang' siemo sirikal ewi uchumi. Sani ka nyoro around saa 11 okinyi ni rates mag koth manochwe Voi nobedo very high. Makata sani presentation mane watimo Voi emanigi one of the camps manobedo increase. The situation rach kono sani. Riwruok Kenya Red Cross oyango pek mantiere chiwo resruok e kinde ni maula omuomo e Kenya ka kwan ji motho koro chopo 160. Chenro mar kelo mine makaluo kanyakla koro mako mach ka penjo to pod medo wuok kadibe ni timogi e yor siasa. Eruru kamano kumkete Ramogi TV ka chaka ni weche manyien ni doho ma Mombasa oweyo jaga budget mathuru ka Margaret Nyakango gi rambun mar milion 2 kata omenda maching mar 500,000 bang' chwale doho kitude kod ketho 4 mag yudo omenda e yor mibadhi. Nyakango yudore kama denye kinde ma osebedo ka oyuak ni sirikal tiyo arietha gi omenda mag jopiny. Jafwambo marwa George Bati miyo waler. Okinyi mar tich ariyo, jaga budget mathur ka Margaret Nyakango yudore lweto bila ewi seyo matere nyaka doho ma Mombasa. Ka weche maluore oting'o yudo omenda moko e yor miganga. Jal momako bura Claudia Mweni Mutungi koni e kinde 2019 gi 2020. Nyakango ne okawo kuom milion 29 e yor miganga. Nyakango bende kaluore kod oboke mar bura odonjne ni ne otayo riwruok moro mar Saga maonge kod lesen higa mar 2016 higni 3 kane pok oyier kaka jaga budget mathur ka. Kethogi Nyakango ne okwedo. Kendo jal buche ma Mombasa Alex Thuku owe kod rambun mar milion 2 kata omenda maching 500,000. I hereby admit her to a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount. There is an alternative of Kenya shillings 500,000 cash bail. We mentioned this matter on 13th of December before this court. Meko mar Nyakango nenore kama onjao chuny moko kuom josiasa makoro wuok kwedo piny owacho kuom temo mino bada pise mochung' kendgi e pacho ka. E yote mare ogai mar Azimio Raila Odinga okoni meko mar Nyakango koboge nikech ne giseneno kobiro bang' ka Nyakango ne golo moko maling'ling ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok tii makare kod omenda mag jopiny. Okoni meko mar Nyakango en mana gimi geruok godo mondo yud kaka igole apisi mondo sirikal yud ng'at machielo manyalo kawo kare ma ok bi golo maling'ling kaluwore kod tiyo marach kod omenda mag jopiny e piny owacho mar Kenya Kwanza. Kotudo wachno kod weche mag siasa, Raila bende okone duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ni wijo Kenya ok bi wil kaluwore kod ler manochiwo e wi weche mag mibadhi. Jatend Kenya Martha Karua okoni meko mar Nyakango nyalo bedo ni otenore kod weche manogolo e nyima put mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio Bomas of Kenya, kama ni okoni moko kuom bede migepe mag sirikal tiyo marach gomenda mag jopiny. The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid, and it was like that for all the state officers. We found some ambiguous definitions of the loans, and the Treasury could not tell us what really we were going to do with those loans. Karua koni en wich kut ni jal ma ogo oporo ka yako mwandu jopiny ma imako ka joma otimo miganga machal kod mago to winjo maber.
Moko kuom jood bura bende odiro kuoyo wang'o gai mar jomin buche ma gikoni tiyo godo e yor siasa, ka gikoni meko mar Nyakang'o en bwogo tend joma mine mochung' e yor adier, kendo yango e ler ka piny owacho tiyo marach kod omenda mag jopiny. We condemn this action and ask the Office of the Director of Public Prosecution to stop being used to attack and wound out of office other constitutional office holders. Madam Nyakang'o has been saying it. We are mismanaging our finances and we are mismanaging our country. Kakoro en higni 4 nyaka ne yier Nyakang'o kaka jaga bajet ma Thurka. Penjo en ni ere kaka ne opuodhe e lemono kane en kod ketho, to jotim nonro ne ni kanye mane ok ofwenyo ketho ma ikoni ne otimo e higa mar 2016. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Kenya Red Cross okwayo oganda jo Kenya mondo bed kod horuok e kinde ma kwan oganda mamedo yudo midhiero mar oula medore pacho ka gitemo chwalo kony ne oganda ma midhiero go omonjo. Piny owacho bende omedo singo sinani margi mar kedo gi midhiero mar kodh El Nino ma sani osekelo tho mar jo Kenya 160 ka ji mathoth bende oseringo miechgi. Jafwambo marwa Lydia Okeyo miyowa ler mar wachni. Kinde ma koth mapek pod medo chwe pacho kaka oganda moko ywago onge mar kony mosechopo negi. Riwruok machwalo kony kod resruok ne oganda Kenya Red Cross bende koro jiwo jopiny mondo mi obed kod horuok kendo kik girit midhiero jukgi. Riwruogno yie ni en adieri ni osigo osebedo negi mapek kata ne gin mar reso kwan man malo mar ji ma oula okelo negi midhiero. Red Cross hatujawaona hapa ground, ama nyinyi mmeona Red Cross? Hatuwatambui na hatuwajui. Umesikia hata ile ni jina tu la Red Cross ambalo tulele. Umesikia hata wananchi wenyewe wanasema mwago mos ne jovoi nikech reports nosechopo mag voi but ne pod gitin. Sani ka nyoro around saa 11 okinyi ni rates mag koth manochwe voi nobedo very high. Makata sani presentation mane watimo voi emanigi one of the camps mano bedo increase the situation rach kono sani, and of course kagi makamano timre then yudo ka direction mar migepete koro chak lokre ng'iyo voi. Koth mapek no osekelo tho mar ji mar 160 ka piny owacho osingo medo keto maine kedo gi midhiero go ka kwanno e chichni kidek medore ahinya te kinde ma koth mapek medo chwe Thurka. Regrettably, 6 fatalities have been reported in the last 24 hours. That is 1 adult in Kilifi, 3 adults in Taita Taveta, 1 adult in Narok, and 1 adult in Homa Bay counties. This has raised the toll to 160 deaths of fellow Kenyans. Nyaka sechegi oganda moheo nus milion osedar kendo wuok e miechgi bang' oula mapek monjo gi kinde ma Kenya Red Cross wacho ni gitemo duto ma ginyalo mar chwalo kony ne oganda. Yudo ka wan gi ji 105,824 manendo household mobedo displaced. It translates to Korodano individual level. Yudo 2 now in no count. Nitie jok ma pi nodino ne gi kuonde mopogore opogore nikech Lydia sani king'iyo tiyudo ka pi ogik nyaka ewi tetni
moumo nyaka wi ot mangima. King'iyo picha tineno ka gate maneno gimalo kama. Koro jogi endi gidhi gidho wi tado ema gibet giwe. Maybe for 3 days kata 1 week onge ng'ama osechopo negi kanyendo. E kinde ma koth mapek medo chwe thoth gwenge ma pacho ka, riwruok mar Kenya Red Cross kwa oganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok e kinde magitemo duto maginyalo mar chope konde duto ma pacho ka mar chiwo kony mowinjore ne oganda. Liria Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ringre ji 4 manyo wito ngimagi bang' yamo mapek tumo yie mane giidho e gwenge mag Nyatike, kaunti ma Migori oseyudi. Menyo to pod dhi nyime ne ringre achiel. Jafwambo marwa ma Migori George Juma lerono mathoth ewi masira ma otimo e nam Lolwe. Wuodhno mano chakre dho wadhno mar kawo kar sa 7 mar odiechieng' ka ochomo dho wadhno mar Aneko ne olokore masira kane oromo sa 10 mar midhiambo. Yieni mano ting'o kwan ji maromo 8 ne apaka mager ogo e nam Lolwe ka ochiegni go e dho wadhno mar Aneko kendo weka kwan ji maromo 5 ne owito ngimagi. Achiel kuom mine mothogo jaoda nitie, waneno ka ji ringo biro koni. Nyo mine moko morwako uniform, koro wawacho ni ibini pone amemba gi moro mes, koro gibiro peyo. Wawinjo ka jomoko wacho ni joge doni e motho. Kono wakaw yidhi matindo gi miluongo ni jwenge ema ne waringo go kanyo. Wan e yie ji 8 to yamo manyo pukowa. Manyo dong bang'ogi ka koro tero ng'ani mondo wedu waomgi to kwachopo kuma ne wamake kama to onyiso ni aol an koradhe. Machielo bende kodogo nyiso ni kubeno mondo mi waudu resi. Kuom chopo kume to nyiso ni aol an koradhe. Rose Nyerere, Mary Andai, Rosa Nyango, Mary Odhiambo, kaachiel kod Morris Juma ne ngimagi chot e masirani. Ji mamoko 3 ma bende ne nitiere yieno to ne oresi, kaachiel kuomgi en miyo bende nyaka sani kopo dhi nyime kod yudo thieth. Jomoko notemo konyore to joma mine joma ng'awo no ginyal konyore nikech gicha nobwogogi. Koro mine notho kanyo 4 gi dichuo achiel. Koro kapok otieko 2 days to wasetemo mwayudo ji 4, ng'ata achiel ma pod odong' ma pod nyaka sani pod wan e program mar manye. Jolupo e dho wadhno mane kowacho ni chenro mar reso jogi mane nitiere yieno mane okelo tho ok nobedo mayot nikech onge mar yiedhi matiyo kod injini mane nyalo konyogi. Yie wan go to machine onge mamarwa maka gimoro timore makamano to wakawe immediately. Nwakwayo county government mondo konywa gi machine in case ni ajali aina no yudore wanyalo ng'e mapiyo waringo wakonyo jowa moyudo ajali. Wan kata wan wuon kaka ne wanyalo gi kanyo na tek kaluwore gi yamo mana ywak ka masin onge. E koro kilio wa maduong' en ni waonge gi masinde monyalo riembo go yiedhi ma wan godo. Manyalo konyo accident. E kinde mar seche 24 bang' masira ne timore kendo kelo tho, onge apisas moro amora mar Kenya Coast Guard kata mar kaunti mane ochopo kama masira ne otimore mondo koro chiw kony. Jolupo oseyo piny owacho kuom rem e chiwo kony mapiyo madwarore e sama midhiero timore. Nwatemo gi wan kaka joma nyalo bet ni nyalo konyo jogi. Nwatemo kijende 2 gi ji 4. Wanyalo kwayo sirikal kanyalo konyowa asa beaches ma county wa ma Migori ka waonge gi engine mane center maka gimo timo to wanyalo gocho ne immediately to ringo to rescue life. Oyangore ni moko kuom jogo eko mane owito ngimagi e masirani ne onge kod jaket ma ong'ere kaka life saving jacket ka jolupo bende ywak ni thothgi onge kod jaketegi. Luwore kod yuto moyudo kanyo en yuto matin. Mok nyal kelo pesa manyal dhi nyiewo kod life jacket. Wan gi jackets 40 life saver jackets ma almost jolupo 360 e beach makao pod onge life saver jackets. Masira makamayo bire kindeno mabende chenro mar manyo ringre mar miyo ma jahigni 42 mane owito ngimane e aoreno mar Migori e gwego mag Osiri tarik 3 mar dweni pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mag od bura noyudo ng'ikruok kawuono bang' jood bura bago ng'anyo ka gidwaro omenda mag aguch CDF. Senators kod jood bura odagi ni ok gibi dhi yweyo kapok or negi omenda go. Maendi timore ka ng'ur ma ka gi kacha bende okwako od bura kaluwore gi mano ma jood bura wacho ni oseng'ado omenda ma giyudo kaka mbalang' mag yuoro chenro mag od bura kata gi dho ngere miluongo ni sitting allowance. It is now 6 months down the line. The government is always supporting their executive programs to
to the detriment of CDF. So what we are saying is that we have suspended all sittings, all government businesses until CDF is expanded to our schools. Do mamalo chungo sirikal kik chak chenro mar ndiko jo Kenya chenro manyien mar yudo pande moyiedhe miluongo ni maisha namba. Manyien bang' riwruok mar Katiba Institute dhi do kendo chwalo bura mar kwedo chenro no kendo wacho ni sirikal onge ratiro mar keto jopiny gi ndikruok makamano. Katiba Institute wacho ni sirikal ochako chenro makamano ka ok otimo nonro ewi midhiero ma nyalo yudo jopiny kokalo e yor ndikruogno ma itimo e yor mbui. Midhiero ma oriwo koda ka rochruok mar arita mar jopiny to mana kaka huduma namba maisha namba dwaro ni jopiny oket nonro margi e yo manyasani. Sirikal bende oseyo kuom rem kao pach jopiny Okay, thank you very much. Wadhi yu moro machuoko duka ni tupuran weche manyien wabro kelo nwe chenro mar duol kidieny mar ariyo to wabro go mbake weche mag chenro mag thieth. Aneno ka Morris Nyawade wuoda Sembo Ndwara oseoro pache ka kwa chenro Ramogi TV driver yedhe onge ostende. Sani onge tiende kata dhi hospital mar sirikal. Maendi mbaka mwadhi goyo gi jolony e sekta mar thieth mondo winjane ni to gin gi pachgi en nang'o e chenro mag thieth ng'ang'o makoro nyaka timre. Gibago giwacho ni gibro dhi e ng'anyo e counties moka uchiel. Wabro winjo pachi bang' daka matin. Orora pachi ari adeka uchiel nono koduogo bang' daka matin. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Inyalo timo kama. Bia kufungo go wadwa ya udodno. Ngona madam, ingene ka wendo komi wa thuolo, onge kaka wan wanyalo tero werumno. Mano e chik. Ange gima nyalo wacho kodi. Nikech Sarab jit bendo kudwa winja. Kamoro achiel gi Halin. Ndo bedo maber ahinya ka gifwenyo ni mamwa ema nochano gimoro amora. Wachinane, sani jino winjo nade? Ingeni anasinga nuwa biro tumi nyaso mara iye mana ka. Jino se changu makoro ino nyalo wuoth. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogia Jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Donge wiyud
odni ne en maralum. Ma ok en rangi maralum. Kara nyalo bedo ni walal yaw. Mike, kama wantie ni onge tado ma wiye ralum yaw. Mos jilalga nikech wi odni tinde lokre. Mike, udi ni ber manade ni wan. Erokamano, pod en wi tado mar Cover Max machon cha. Nyiewo bati mar Cover Max, ok en wi tado. Rangi mar dak lalo bura ka ok olokre kendo en kod waranti. Kisekri mar gedo, abiro teri kuom dila mar MRM. Ka isetiyo kod mabati mar Cover Max, to weche mag gedo iloro chuth. Cover Max en quality product mawuok mabati Rolling Mills. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi e thuolo mar dwe achiel mokalo mine makaluo osebago romo margi magala moro ariyo mopogore. Pany Women en riwruok mar mine molony manoyangi dwe mar 11 higani. Kasigand Nyinam en riwruok nyiluo mochakore kanyachiel mondo ber ngima mar nyathi manyako. Romo margi magala moro nyobagi e kaunti ma Homa Bay. Penjo luorore wi riwruoge ariyogo ting' magingo kod po nono ni ginyalo bedo ni gin gimoro achiel mondo gikel ber mar kaluo. Simbros Okinda miyo ler mar wachni. 3, 2 Dwe mar 11 higani mine molony nochokore kamoro achiel e magawa moro e kaunti ma Kisumu. En chenro manotelie kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo. Odiochieng' manyoro nyiluo notwere kendo riwre e kaunti ma Homa Bay e romo magala moro motesne sigand Nyinam. Gisani penjo maduong' en ni to riwruogegi ni kod ageta mane to bende ginyalo riwore kamoro achiel e bero ngima oganda luo. Kaluwore kod jakom mar Pany Women Betty Adera, riwruogni geto choko kamoro achiel mine mani kod lony mopogore opogore gi ageta mar loko ngima oganda kaluo. Chakre ne watim launch nyaka sama wuoye kodini wasebedo gi tree planting mane wa commit ne Ministry of Environment ni wamire target mar 1 million trees every year. Sani koro wasechopo nus mano in only 2 months. County chapters koro nitie gi chenro mar limo children's homes moseyangi mana mondo wan be wariwre kodgi e misimu mar Christmas sama ji chamo chapat to gin be gichame chapat. Komachielo ne waloso kod Atieno Otieno ma en achiel kuom jokanye komiti mano bago romo mar sigand Nyinam. En chokruok maduong' makelo oganda ma e tie nam manyiso ni gi Siaya, Homa Bay, Kisumu and Migori wabiro kamoro achiel. Sana ne wabiro kamoro achiel mondo wakonyre tieko gik moko adek mamiyo dongruok ok dhi mbele e yo makare korka nyithindo manyiri gi mine bende. Gik moko adek gi gin jomanyien magamo kute mag ayaki, iye mohiu gi tulo mek udi. Nyaka gika magi gin riwruoge maduto dwa nyayo bere kind oganda luo. Jokanyo wachang'o e wi nywako ne chenro mag bero ngima oganda. Ng'ata ma feel ni objective mwan godo niendi kata gima wa believe in ma watemo champion niendi en gima en bendo believe in mago jomwa rwako mondo record mondo wadhi pamoja. Kumoro amora kidhiye koluongi tidhiye to kokoluongi to kidhiye. Koro an gima dang' awach ni an mana gi teko mar wuoyo kuom Pany Women kendo chenro ma wan go kaka Pany Women wan to wariwo ji te wan ok wabagua ng'ata. Giduol achiel jotelo gi okwer ni ok gitenore e kweth moro amora mar siasa kendo bedo ni jokanyo mag gi inyalo tudi kod kweth mag siasa gin to ok gilose weche makamago. Pany Women is non-political. Masama waromo kaka Pany Women wach siasa ok wawachi, wach dongruok ema wawacho. To other than that, ng'ato ka ng'ato kaka dhano nigi hakine mar tenore e mrengo mar kisiasa mora mora. Kore iye kanyo wan gi jo Azimio, wan gi jo ODM, wan gi jo UDA, to sama wachokore kaka Pany Women, to wan wach siasa okawachi. Coincidentally, Azimio e chama maduong' e area wane. But ne gima riwo leaders from all sectors. Kineno ka kwano kanyendo tudo nyaka NGOs, tudo nyaka CSOs, tudo nyaka people in the private in private sector, public service, jogi duto te omiyo kwa yiengore siasa mora mora.
Pany chano romo machielo magala moro tarik 13 dweni e kaunti ma Migori. Kasigan Nyinambe de biro bago romo margi mar ariyo higa manyien e kaunti ma Migori. Simfros Okinda, Ramogi TV. Moktin ne jodak 400 nie mudhe kar dak ma Mukuru kwa Ruben bang' kambi keyo teko sitima Kenya Power golo oko transformer 9 magikoni ne otudi e yo ma ok oriere. Kaka Judith Omondi lero, jodak yuago rochruok mar arita kaluwore gi mudho e kinde ma Kenya Power to ramo ni pod gitimo nonro kapok giduoko transformer go. Okinyi makawuone wawuotho e gweng' ma Mukuru kwa Ruben e kaunti ma Nairobi. Majodak mage ne ochwalo ng'ur ni otieno achiel e mudho semio gi kadhi e midhiero kaluwore gi transformer mane ochok kod Kenya Power kawuokie kar dakno ma Mukuru kwa Ruben ma oting'o ma ok tin ne jodak 400. Chakre chieng' mana ayudo machni an gi higa 5 ka tiyo gi machni ma token to kaka joma token no biro nyoro no mayo wa mach no chako kao transformer wa koro nwa dong' e mudho. Jodak gikoni gisebedo ka gichulo stima mak mana ni kuo mar mita ne osebedo diere moko kendo ne gichwalo ng'ur ne Kenya Power mane osingo kilomita manyien gino mpok gineno nyaka sani. Kila mtu alikuwa na tokens zilikuwa zimewekwa hapa juu na tunashindwa hizo token hapa juu zilibebwa na akina nani juu sisi kama wakaaji hatujui kuoperate mambo ya stima, so hizo stima lazima zikue hizo token zilibebwa na mtu wa Kenya Power juu hata saa hii ile mita yote yenye ilibiwa na ukisoma inakuanga inasoma kama Kisii na huko Wajaluoni mahali kwingine zote zinasoma huko, hakuna yenye iko active. So tulikuwa tunaomba hizo mita zote zenye zilibebwa tunaomba kwanza zirudishwe na tuwekewe token. Sisi tuko ready kutumia token. Kao tina chiel kende giko ni giseyudo monje lwet jo maundu magiko ni poni omedo dhi nyime to gimagi nyalo bedo kamarach. Nyumba zetu ni slums, ni mlango kwa mlango, so insecurity iko juu, but hawakutupatia time ya kukwenda kukaa na wao chini tujue ni nini wanataka na ni kwa nini wanataka kubeba hizo transformer. Kaluwore gi report mane wayudo kowuok kuom jatelo mar Kenya Power e kaunti ma Nairobi, ne gichoko transformer 9 chieng' wuok tich magikoni otudi e yo ma ok ni kare kendo gisechako timo nonro e wi stima ma otudi to ok oyang kod Kenya Power. Gisingo duoko stima kono bang' nonro margi kendo ka bang' jodak makono osechopi apise gi mar yango ni gitiyo kod stima e yo ma oriere. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadonjane weche tuke ni Danson Wangui mawuok e kar dak mar Nderi e kar chung'o od bura ma Kikuyu kaunti ma Kiambu kaachiel gi Layfield Mwangi mawuok Muruguru kaunti ma Nyeri e joloch mokwongo machamo bonus Shabiki Super Jackpot. Jogo punda ariyo go noyudo omenda maromo siling 248 ng'ato ka ng'ato bang' yudo makare tuke 12 kuom 15. Danson nolero ni obiro tiyo gi omenda go mar gero ohande mar pith jamni mag chak. Layfield komachielo wacho ni ne obiro tiyo gi pesano mar tieko ode mosebedo ka gedo ne ochung'. Shillings milion 5 pod nitiere tugoni ma ng'at ma biro yudo makare tuke 15 kuom 15 kokalo kuom kambi mar shabiki.com biro kawo. Kama miezi 2-3 hivi, lakini ilikuwa kaida jackpot. Nilikuwa na noa naaguka napata games kama 5, 6, 8 na sikukufa roho na bado naendelea. Pesa itanisaidia sababu kitu ya kwanza najenga na kuna matilio zenye zimekwama hapa na pale, plus niko na watoi wako shule, vijana wawili Alvin and Edwin wako shule, plus sasa mimi ninakaa na wazazi wangu hapa home. Pia hiyo itanisaidia msimu huu wa Christmas na nitakuwa mtu mwenye ameangaliwa vizuri na nitafurahi. So we are hoping by next week watu waishinde ama bado izidi kuongezeka, si ndio? Na kuicheza ni very simple, unaenda kwenye www.shabiki.com. Hapo ndio kuna website ya Shabiki, unafungua jackpot, alafu unaangalia super jackpot, unacheza. Unachambua game zako vile unataka, alafu unawekelea. Kucheza ni 99 bob pekee. Geno mar tim mar Equity kao kombe mar tuke handball mokelo kanyakla timbe mawuok Afrika maugwe gi diere nogore Rwanda bang' wito tugi mar ariyo tuke go mibago e lap manyayo.
Uganda Prisons noloyo Equity gonde 33 kuom 28 odiechieng' ma kawuono bang' tim mar polis manowuok e piny mar Rwanda loyo gi gonde 24 kuom 28 e tugi mokwongo. To kata odoko ni Equity notelo gi gonde 18 kuom 14 dakika ma 30 mokwongo, jatugo Gilbert Ojok noloyo gonde 10 kendo konyo tim mar Uganda Prisons yudo loch. E duoko mamoko, tim mar Evergreen mowuok e piny mar Uganda noloyo gonde 40 kuom 28 gi tim mar Rwanda Police, kaka NCPB noloyo gonde 33 kuom 31 gi tim mar UPDF mowuok Uganda. Nyidendi ma jolweny nowuok amodhi gonde 35 kuom 35 gi tim mar Nkaja mowuok e piny mar Uganda. The games have been tough, comparing the championships of all games. I can say yesterday we had a hard luck loss. Today we came prepared, but hard luck was not on our side. And to the last minutes we were not so much intact into the game. We made mistakes and we paid for it by loss. It's quite challenging, but you have seen today how we are working. Yesterday we lost slightly because of a small mistake and we had to rectify it today. That's how we won the game. Haya, wadhi hiyo moro machuko duto wachiweche mag thieth, lakini sani aneno kuoro ote weri adek auchiel nono ka jood bura ni kare. Pesa CDF gi allowance margi oripo mege. Ruto onego ne wach ni ma Brian anyuolo kowuok game ludha. Ramogi TV ler koni. Erokamano ahinya. Ramogi TV ma joramo wiye gawo ma wuoda hero. Ubija tim mos na jo aneko kadem mane oyudo masira. Erokamano ahinya. Ramogi ma Shadrack Ogara kawanyo niang' kwa bwai. Waneno Ramogi TV maler gi mama na Damaris Ogara, Jacinta kod owadwa Dismas Ogara. Erokamano ahinya. Anapudo Kibaki jagame Randong. Aneno Ramogi TV yo maler. Evangelist Modekayo Mondi Ramogi ler. Weche manyien choponwa yo makare yo manyangafu e gwenge mag Kabonyo, Kanyagwa. Makamu wacho ni wabunge olor parliament mondo sirikal odhi e yiero nikech sirikal koro tich otamo. Mano bang' ka jobunge nosedhi e ng'anyo. Bas mane ka molore chenro mokwongo mar kidieny mokwongo mar chenro maduol. Koduogo kodonjo kidieny mar ariyo mwadhi wacho weche mag thieth. Wendo osechopo e studio ka. Abro yangu nugi bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Wachinane, sani jino winjo nade. Ingeni anasinga nuwe brutu minyaso mara iye manaka. Jino se changu makorino nyalo wuo. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa.
The Cerebral Palsy Society of Kenya, it's a charitable institution which deals with neurodiverse condition, not only cerebral palsy. We have families from different backgrounds. Most of them are vulnerable families from Kayole, Mukuru, Kwajenga, and we support these families in various ways. We offer meal donations to them. We offer psychosocial support for these families. Our job is to create a safe space for these families where they can come and engage, better learn about the condition, and that improves their capabilities of being better caregivers. Got different nilimpata akiwa na CP. Nilimpeleka CPSK, shingo iko inashika, asinako amenaketi. Na therapy imenisaidia hata anaongea, anajielewa. Changamoto yenye napitia ni diapers. Si rahisi kuacha mtoto kwa nyumba tunaenda kuwasho. Challenges are there, especially when it comes to seeking jobs. They should give those people to show what they have, because they have the challenges of their body. Mentally, they are very okay. Mimi ni caregiver wa Angel Wajiko kama my granddaughter. Cerebral palsy condition baya sana kwa sababu one, you get stigma from the people you know. Diaper sponsors are adult. It's very expensive and we need your support. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag miriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi makidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol wawuoyo weche mag thieth to mondo wang'e ni ang'o matimore
weche mag thieth kanyo. Wenda kawuono man kod e studio ka en Dr. Umo Luga, jalonye chenro mag thieth. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Dr. Steve Ndonga en jakom mar KMPDU ma Nyanza. En owuoyo kodwa kene dala ma Eldoret. Steve, erokamano kuom miwa sechegi. To in be madhi chako kodi Steve. Nuwinjo kuchiko sirikande mag counties auchiel ni udhi e ng'anyo. Nikech ang'o to ng'anyo gi be konyo, nikech Luga ni ema nochako wach ng'anyo to pod odhi mbele nyaka kawuono. Erokamano kuom waka Ramogi. Adwa wacho ni sirikande ma wan go Africa ka ok imiyogi warning, ka ok iketogi on their toes, to wigi will ni gin gi employees ma rights gi onego bed ni ging'iyo. Kokiwuoyo e wach theft, kokiwuoyo e wach rights of every individual manie Kenya kae, to waneno ni African governments forget, kendo inyalo yudo ni a whole financial year nyalo kadho ka ok gi chano pesa ma gidhi keto weche rights mag the citizens. For example, sani wawuoye right mar every Kenyan mar yudo affordable healthcare. So sama wawuoye affordable healthcare ok wawuoye e wach gero ute kasto wawacho ni mae osiptal level 5, mae osiptal level 4. Wawacho ni sama nitie gima waluongo ni 3As a health, ma 1 en accessibility, 2 en affordability. So sama jatuo dhi osiptal, we ati gi example mar Kisumu District Hospital, be oyudo jothieth on time, be oyudo thieth on time. Mano wach accessibility. Sama jatuo osenyise ni wadhi timo ni operation machal kamae, be daktari madhi timo operation no nitie. To kosetim ne operation, nitie nurse madhi make sure ni ok bed gi infection kumotime operation. So sama oyudo operation ni to oyudo thieth, be odhi ofuku mochul ne thieth ni madhi miyo obedo poor, mano affordability. Koro sama wang'anyo ni gima watemo wacho ni waonge gi enough healthcare providers e osiptal ma make sure ni ji te yudo thieth moromo. Okay. Saka saa waneno ga ji complain WhatsApp gi Facebook ni adhi osiptal tabedo kacha for 6 hours to onge ng'ama onena. Lakini swali ma ji penj en ni daktari monego ne ji en kanye? Tadhi nyisi adier kawuono ni sama daktari odonjo osiptal gokinyi 7 AM wan osiptal, the first thing mitimo ni idhi neno jotuo manie ward. Nekech waonge gi enough personnel, enough resources. Niso ni ward achiel dhi timo 85 patients. Kachako ward round 7 AM, adhi tieko ward round at about 12 noon. Ka e ward tadhi e clinic. Clinic adhi yudo line man gi patients about 100 for one day. Kasi now the first 20 patients, the remaining 80 adhi neno gi piyo to ok gibi yudo the quality, level of quality mar healthcare monego giyudi. Okay. Kase tieko gi clinic, nitie emergencies marita e theater. Koro ka waketo gini e perspective, mane rito emergency e theater dhi wacho ni daktari monego bi kae gokinyi pok obiro. Patient madhi neno e clinic at 6 PM dhi wacho ni abiro kae at 7 AM, to daktari odonjo e clinic at 12 noon. Ne en kanye? Ne en a private facility. To mano ok adier. We are so few. Okay. To an extent ni sama donjo hospital at 7 PM, I can only go back a order at 8 PM, 9 PM, 10 PM. Because that is the time anyalo neno all the patients and take care of all the patients. Sawa. Yes.
To koro Oluga magi ma kata in nisechako godo chakre chon. Mi chako gi yake MPDU midonje kaunti ma Nairobi midhi nyaka sirikal. Ang'o mamonowa kaka jo Kenya rieyo weche mag chenro mag thieth? En ang'o momiyo wach ni omoko? Nikech weche ma ndong'a wachogi, imbe ni wachogi ndalo machon. Kata sani pod awachogi. Koro nitie gik moko adek mamiyo pok warieyo weche mag thieth kaka ndong'a wacho. Mokwongo en coordination mar kata riwo gik moko te ma watimo e yor thieth mondo mi japiny madhi e thieth cha oyud ka gimoro amora nywee. Koro coordination mechanism ema chandowa. Mar ariyo en capacity, to tiende ni lwetwa tin, resource, yani waonge pesa moromowa ma wanyalo thiedhogo jopiny te. Kar pesa kanyo abo wache gik moko adek. Mokwongo, pesa ok oromo, to kar tiyo gi pesa bende nitie kaka ok wati gi pesa e yo ma samoro ok kare. Yudo ka wanyiewo gima ok dwarre, kata wanyiewo gima dwarre to wanyiewe e nengo mang'eny moingo kaka onego bedi, kata wanyiewo gima dwarre e nengo maber to wanyiewo gima ok en right quality. Koro yudo oko kawo saa monego kawo, kata okone jotuo okethore mapiyo. Asto mar adek ma bende lich kabisa en chenro ma waketo manyalo miyo ng'ato jingo, kata nyalo miyo ng'ato hakika ni kothiedhe gi Dr. Luga to thiedhe gi Dr. Ndong'a ni jogi te omi thieth ma oluwore gi gima no in go. Mano tiende ni regulation marwa rach. Koro magi gik ma chando pinjewa gite, to kawuono ewa goyo mbaka gi migawo ma thieth ma piny mangima miluongo ni World Health Organization. To ewa wacho weche mag human resource for health, kata weche mag jothieth kaka kama koro osiepewa mandong'a gini nitie, nikech gik ma giwacho tadier. To kendo yudo ka samoro kata mana kaka an sani atiyo Afya House, Ministry of Health, to kendo wan e migawo ma chano kaka gigi onego bedi, kaka standards kata quality assurance. To yudo ka samoro wasendiko gik monego tim maber, to yudo ka county ok otimo kaka wandikono. Yudo kaka WHO nigi gima waluongo ni Global Health Workforce Strategy. Koro Global Health Workforce Strategy kisomo kaka WHO ndiko, to gimoro amora ndiko maber. To koro WHO kochopo Kenya, to koro wan be kendo koro waloke matin. To yudo ka marwa waloko matin jabe ok rach ahinya e migawo mar thieth Afya House. Koro seche mang gini chopo Homa Bay, kata ang'o chopo Turkana, kata chopo Marsabit, en gimoro nono. Yudo ka onge ng'amo kawe motegno, iyudo ka samoro onge ng'ama winje, kata iyudo ka samoro weche mag siasa odonjo. Koro kata ka nitie ng'ama winje, to ng'ama winje cha ok nyal timo kako ndiki. Ko yudo ka county public service board samoro dhawo gi governor, kaka kuonde mang'eny, counties mang'eny, yudo ka county public service board ok winjre gi governor. Koro dhawo no yudo ka HR officer ma samoro nego be ni timo kaka wandiko Afya House cha ok onyal timo, nikech ng'ama miye chik no onge, kata ng'ama miye pesa mondo tim go gino koro onge, nikech koro ji ogolo tulo e county. Kata yudo ka CEC kata chief officer ok winj kata gino maber. Yudo ka koro gidonje weche mamoko koro mag siasa. Koro magi gik machendo e yor kaka wariwo gik ma watimo, kata wa coordination mechanisms for health. To kanyo gimwa japiny onego ng'e, coordination ing'eni e kama koro ji lore, nikech coordination ema miyo ng'ato bet a leader, to ng'at moro is not a leader. Ng'at ma en leader en ng'at mariwo gicha to golo gima japiny dwaro. Koro kanyo wajawache ga ni leadership and
governance. Yeah. Okay. Wach mar coordination miwacho no kata tayo chenro. We luonga ne ndonga e wach ni. Ndonga ma e gima sirikal wacho ni Social Health Authority kata SHA onego beni konyo. To ma be gima pod ukedo go kaka jo KMPDU. Ang'o mi wach no kuyiego? Erokamano, wan gi 5 major issues ma wan go gi SHI. Kendo adwa wacho kae ni KMPDU is not okwan opposed to universal healthcare. In fact, sama ji yudo universal healthcare to dak teche omo nekech one day one more sama ji outcomes mag thieth ma wamiyo ji is good. Issue mokwongo ma wan go gi SHI an issue mar medical cover to civil servants. Kendo okadwa ni wa pretend ni one a social government. So far, wange ni one a capitalist government. Mano ngiso ni for everything midwaro e Kenya kae to that quality midware to nyakichul. For a long time, civil servants osebedo ka chulo gimiluongo ni medical insurance. To sama ne wa pass the Employment Act. So the Article 34 ne wacho ni the employer must provide health services, must make sure that the employee can afford healthcare services. So kana gineno ni chulo bill mar hospital is too expensive. The governments, county government, national government, onenoni let us take health insurance for our people, Montgiyud Thieth. Looking at Schedule 1, Article 5, Mar SHI, that for us, civil servants, it is an act of discrimination. Inenoka ondikni, and the fund shall cease to pay any enhanced cover. And let us be honest, what wapenjo serikali ni more than 80% mar Kenya is informal employment. Less than 20% is informal, or rather is the one that is informal employment. It's only less than 20% chulo. The money government is sure about, and less than 20% of what they intend to collect. Angomeo, the majority of the contributors, they were discriminated in bill. How are we going to make sure the majority of the contributors are going to benefit as much as their contribution? Okay. If I'm going to pay 11,000 shillings per month, am I going, are the same level of treatment, Gingama chulo 500 shillings per month? In a capitalist government, in a capitalist environment, that is not fair. Okay. If serikal okaoni wadi bedo a socialist government, a socialist economy, togi wat sani, so that an ka daktari matiyo Kisumu, adi wachone, adi miyo everybody the same level of care, regardless of how much they are going to pay. But as long as one in a capitalist environment, we cannot accept 10,000 shillings. Castro, I can only afford the same amount of care as somebody who is, my bedo deducted 500 shillings. Okay. Imoroma wango gishida gi bilni. And watch, we have one middleman, a bill. A government act, a government health insurance fund, nigi middleman, mading your claims. Kendo what claims ni is a big thing, a world mar healthcare. Nekech itieng at moro mobedo piny, masa midwaro ni surgery otim ni etiendi, enongi your request, madaktari oro, to wacho ni ngani ok dwar surgery, wacho ni. Middlemen giminga begindo dakteche
moneno patient no madhi wacho ni patient ni yes patient ni dwaro surgery mondikni koso gin another health insurance private health insurance madhi yudo kickbacks after gise pass some claims to moko gi cancel. Okay. Wewe nyaneno umo luga wacho nange wach ni luga ngeni sani kurine sirikal kanyi kendi winjo weche gi maler. Benintire akwede moro ka e wach mar joma golo pesa kata discrimination kaka Dr. Ndonga wache no. Nikech wacho ni ere kaka ng'ato magolo siling 11,000 idhi thiedhi e yo marom gi ng'at magolo siling 500. To ma be gima sirikal osebedo ka wacho ni gima gidwa timo en ni mondo mi ji te oyud thieth makare kendo yud obed marom. Koro gima Ndonga wacho winjre to nitie gik moko ariyo madwa wacho. Mokwongo en ni osiepewa Mandonga gini kane iloso chikegi to nonego bed ni ging'iyo gi matut nikech koro ing'eni sani to parliament osekadhogi to koro nitie chike matindo tindo miloso mwaluongo ni regulations koro mago makoro administrative kaka koro kuonde mokelo nikech kuonde mokelo go gin kuonde ma adiero nego losi king'iyo kech kako pime to winjre to anta ng'eyo gi nikech asebet kama Ndonga gini nitie kendo ang'eyo kane jo tich mag sirikal ne nigi insurance ma waluongo ni comprehensive nikech negi chulo 4,000 to kendo chaki ng'ado gi NHIF koro kiriwo higa mangima yudo ka ng'ato chulo 72,000 kaka ana chulo 72,000 samoro chopo kata 80,000 mondo ichule te to koro kineka koro samoro kanyo chalo ka gima ok nowinj maber nikech ka koro sirikal nong'iye to wacho ni koro gidwa kelo marom to king'iyo chik adier mar thieth mar jopiny kaka universal coverage to wawacho ga ni onego bed gi gima waluongo ni equity. Koro ing'eni sirikal ting'eni ng'iyo public good koro ing'eni samoro sirikal ok ng'i dondi ni olugani wadiye gi kae en sirikal koro ng'iyo mar jopiny mangima koro ng'iyo ng'amochulo ng'amokochulo 300 ng'amokochulo 300 to ng'iyo ni koro jogi tete gin jo Kenya to nikech universal health coverage ma Ndonga wacho ni gi support kabisa mwa support cha Ndonga universal health coverage is based on human right and based on ni dhano moramora ng'ato moramora mayueyo mapod ni e piny ka kati bed ni onge pesa kati bed ni in gi pesa onego bed ni ute waromre en ratiro mar dhano koro ratiro mar dhano no ema miyo samoro ok kel ratiro ahinya koro yudo ka koro luga dhi chulo 100,000 tiyudo ka ng'ato to ok dhi chulo 100,000 gen go gidhi chulo 300 mondo mi koro giyud thieth koro giyudo marom kama koro gini wadhi ng'eye kata otiyo maber en kama koro ji dhi osiptal ing'eni choko pesa to ok tek ahinya to koro kama koro wadhi keto kama koro ji dhi osiptal kacha kanye ma aneno konego wakete wang'wa kabisa nikech kata bed mana nachulo pesa no to pod inyalo miya thieth kaka nayude ga chon cha mamano gima Ndonga gini nyalo negotiate maber giwach ni okay nadhi osiptal ma kamae ka jatich ma sirikal tuo onyalo dhi kata India kata onyalo dhi kama kopo ni SHIF kaka en social health insurance no nyalo pod chulo gigo kae pod en social kamano mok gipogo ni ng'ane ichulo ne mopogre to pod anyalo yudo kaka nayudo cha to onge wach makata jamii 3 cha oyudo kamano to onge wach koro gima aneno ka Ndonga gini onego tim kabisa en onego gichun
ni gik mamne beyo ma wayudo kaka jo sirikal kaka wan to wan gi insurance no ma ineno ka koro sani wuok no nikech koro gin ting'e ni gin union koro gin gi ratiro mar negotiate kendo gin gi ratiro mar go koko kaka gigo koko sano no to koro gimonego giketi onego giket option adi ariyo ni aidhi duoknwa marwa cha kata kumitero wani obed mana kamacha kata obed maber molo kamacha to koro kata bed man maber molo kamacha to miji te to mano to koro kik bed shida gi winjore ni ndonga paro nang'e wach ndonga mano en paro mani kare ni kama kamaru to bera to uonge gi wach ok ochuno ni kosunu dwa mani maru mabed maber jomodong' moko chudo gin gidhi mbele gi thagruok. Mokwongo adwa wacho ni gima Dr. Oluga explain no mano ok equity mano en equality to king'iyo definition mag those two words gima Oluga wacho mano equality to equality is not possible especially kama ji nigi resources man different koro as civil servants kaka jotich matije Kenya wan waonge gi shida ka ji te dhi yudo benefits mane wayudo NHIF. Gimotemo wacho ni it is not fair ni civil servants money less than 20% the population man Kenya ni mondo bear the burden mar 180% of Kenyans money informal settlement. Adwa ka ber to onego bed nang'o ndonga ka ber to onego bed nang'o nikech 20% miwacho no gine magitiyo onego bed ni benefits mane wayudo NHIF as civil servants and especially for KMPD as doctors onego obedie SHIF kanyo to yie kod discrimination mano ok en discrimination nikech pod wadhi chulo we are going to bear the burden mar resources madhi bedo required to jok moko go te there is no problem ginya benefit from SHIF at a level ma serikal neno ni yes jogi contribute this amount and wadhi improve nitie other things ma SHIF has poko address the level of our levels of human resource for health our level of equipment money facilities wa because sami wacho ni jomaonge go ok the benefit from wa fight for penjo man go ni kaja tuo odhi e dispensary ma wan go andingo panga nyakatkata be odhi yudo that level of care modwaro koso odhi yudo mana panadol kasi e koro the other out kani moro sirikal wacho ni andingo panga kaje magidwa kele kaka mani yudo cha kaka jatich sirikal koro gima watemo wacho ndonga gimi wacho wawinjo maber ni maun go maber ma wan go maber nikech an be ane sirikal mar wan go maber ne kik kaw kanyo ta yie kodi kanyo to kendo waja mi chir kabisa mondo med wacho to kama koro wagwenyre matin to japiny maonge go cha machulo 300 kata mok chul gimoro be kanyalo yudo kaka mari cha to kikwatam sirikal mondo migi mano koro gimonego ka sirikal wacho ni gidwa miyo ji machal to gimi ji machal to kik giduok maru chien ni mondo ji ochal joma ni pinye makel malo joma ni pinye mondo kel malo koro ma wakwayo une masani une duol kaka nwasewenu duol kanyo to duol no en duol maduong' koro un maru cha seche muwacho ni marwa kikaw to mar jopinye mondo wach ni mar jopinye mondo kel garu kacha koro un kikudi ni ke marwa ni chal kama marwa no bedo kaka neno to gima bendi wacho ni joma tiyo ema oting'o misigo mapek to ndonga ma to ene pinje te kidhi pinje ma bende waluongo ni the socialist states kata welfare states Scandinavian countries
ji chulo tax karibu 46%. To en mani koro pogruok gini en to tax cha ichule to nyathini dhi school nyaka university nono, ndara ineno kaber, chieng' ma ibet jaduong' to bende piny konyi. Kidhi kapo ni wan gosiepe mang'eny ndonga kata osiepeni mang'eny tiyo United Kingdom ka ma wane gi Britain kama wane gi NHS. To NHS no en the biggest public institution in the whole world. To NHS kanyo iyudo ka seche ma itiyo ng'ata mondiki UK matiyo tax samoro chopo kata 50%. To en 50% nikech chieng' ma stroke ogoyi ma ok inyal tiyo to sirikal miyi 2,000 pounds per month. Koro iyudo ka in gi ngima, inyalo pidho nyithindi, inyalo tero ji sikul. Koro gimonego wang'i kabisa ok ni en ni joma tiyo to chulo pesa mang'eny ndiyo. Koro onego bed ni un kaka ne wasemedo 300%, onego bed ni un bumedowa gimo kanyo wiye matin. Aso koro kata ing'adowa mana nus to ok rach. Koro ikonyo go joma ok tika. Ndonga wacho nang'o wachno? Ndonga ini duoko nang'o wachni? Anyway, Daktari, yes. Adwa differ very sharply gi Dr. Oluga matin kanyo. Nikech sama owacho ni all over the world. Lalo Dr. Ndonga matin kanyo. Ilero ne gimoro ni koro kiket ni margi en mar ni gidwaro ni margi kik lokre. Mar ji ema gikel malo. Ingeni to samoro nitiere joma ywak ni to pesa ma igolo gi dong' ng'eny. Pesa migolo to ng'eny. To ng'eni pesa migolo ng'eny nikech gik moko ariyo. Pesa migolo ng'eny nikech piny odiyowa. Piny odiyowa waonge chiemo. To piny odiyowa nikech pesa mwadong'go matin cha emwachak wadhi chulogo kendo gik moko, wadhi chulogo kendo mafuta, emidhi regogo, emidhi chulogo school fee. Ema temo lero ni kidhi e pinje maoko kacha tiyudo ka koro onge gimoro school fee moro ing'adi mang'eny to school fee onge mang' idhi chulo nikech sirikal oketo somo nono te nyaka university kata kidhi nyaka Britain. Koro magi gik ma jopinje ma jok manie union kaka wan jok ma kaka Ndonga gini onego bed ni fight for nikech ng'adi nyang'adi mang'eny to gimonego ni ing'adi mang'eny ni tim ang'o. Kupo ni ng'adi mang'eny ni mondo mama wa ma ok ti kata nyathiwa manie gweng' ma ok ti bendo yud thieth kaka ayudo ma ka tuo tinyatera India to onge wach. Koso nitie wach. To kopo ni ng'adi mang'eny to pod ni nyaka idhi go arambe dala ka ng'ato tuo dala kanye ma koro wach nitie kanye ma wach nitie kanye ma temo lero. To Luga nitiere joma ywak ni gini kata bed mane ng'ado ji mang'eny kamano mibadhi e shida manitie. Kata kamano aneno ka kuro chako yudo Dr. Ndonga kendo. Dr. Ndonga nitiere gima itemo wacho nwa ni ok iyie gi weche mane Luga wacho. Akwayo ng'uono. Koro adwa wacho ni Oluga is a strong believer in systems matiyo. Kendo mano e gima kaka KMPDU wadwa embrace so much. Onge kaka wadwa loko kata introduce chip manyien mar health insurance funding to ok waketo structures a ground ma make sure ni sama pesa ni osechoki to gik moko te di bedo flawless. Kata ok ni flawless lakini most of the things did timre kaka wapango. Sama wawuoye ni shida gi human resource for health, wadwan gi shida gi yedhe, wadwan gi shida gi infrastructure. Kendo Dr. Oluga wuon wacho ni wan gi shida gi regulation of healthcare as a whole, coordination of healthcare as a whole. Koro an gi chich kaka a contributor mar social health insurance fund sama iwacho ni wakao pesa ni lakini systems pod ok ber, nitie possibility ni pesa ni pod di bedo squandered somewhere, nitie possibility ni mag facilities pod ok ber, nitie possibility ni
kidhi hospital to kidhi yudo daktari midwaro lakini pesa ni to kao. So it is making us very afraid. Okay. Wachecha kayo wachno. Oluga wachi ni wache nango inga mungi ratiro mag kanyota yie gi ndonga asetemo wacho kar mar ni pesa samoro kwatigo e yo makare to mano wach ma duong kata mna ker wuon wache kamano. Koro gima pogo ji kae ni to ere ng'ama nyalo loso kanyo nikech kar kanyo to ayie gi ndonga nikech mano ema chando ji kabisa e golo pesa to kata ine iwache ni to pesa ni wagole mang'eny kabisa to tima ng'o. Koro yudo ka koro nitie jomoko mating'e gi gunia koro kae ma rach to ndongo wacho kanyo ni anto ang'ama o believe ni systems onego ti kabisa ma an kapo ni pesa na agolo to pod ok adhi chulo school fee to pod ok adhi miyo ji arambe to mano ta onge go gi shida to kaka koro sani en kanyo to pod nyaka walos matin nikech iyudo ka pesa ni wanya gole mang'eny to jomoko ting'e gi gunia koro gimo nego tim cha okotimo makanyo to ayie ni mondo dwani pod walosi seche mwaloso regulation gi to gi seche mwaloso ntie gimoro bende maonge healthcare kata matin kidhi Britain to ntie gimwa giluongo ni Care Quality Commission kidhi Japan nitie gima giluongo ni Japanese Quality Authority ni kidhi Netherlands gin gi Health Quality Institute ma ng'iyo ni to thietho dhi nadi koro Kenya ka to pod waonge kode yudo ka Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ma bende ng'iyo weche mag dakteche to ng'iyo weche kaka hospital onego ger ema samoro timo mano matin to pod ok gitime kaka makare momiyo yudo ka ji ywak koro yudo ka weri kata mana gi pesa michulo yudo ka ywak ng'eny nikech mana kata kako thiedhi samoro yudo kihinyri e hospital molo kata kaka ni tuo koro magi bende weche mang'eny koro yudo ka pesa ni okwal koni to samoro hinyri kocha daktari cha bende ywak kocha ogomo koro weche pod ng'eny e migawo mar thieth ka to kwang'iye e ratil to yudo ka chike 4 ma sirikal oketo sani to gin chike manyalo terowa kuno gin gi tatizo moko matindo ma bende ndonga osewacho oselero gi maber kaka mar shift nitie kuonde moko ma pod onego tim panel beating to ng'eni ndonga gini makoro gin gi nyundo manyalo timo panel beating to king'iyo ratiro kuma wadhiye to ok wadhi kuma rach ahinya mane chenro ing'eni sa koro mayo wawang'wa ndonga ta kana mi dakika achiel mana mar tieko wach ni uluga wacho ni ok wadhi kama rach ahinya odong' mana nyundo matin to twalose. Yes, adwa wacho ni nitie gima wasunge wacho ni robbing Paul to pay Peter. Yeah. Abane mana e gima serikal timo. Okay. Serikal rob civil servants imond gi pay for healthcare for the whole country. Adwa wacho ni already we are overtaxed. Okay. In fact, apani we are almost 50% taxed. Neked saminyo mkati cha ibedo tax, saminyo pi ibedo taxed. To tax ni wakia kumodhiye. Okay. Koro tax fund momed ni makendo iwacho ni is mandatory. Is like a tax. Is like additional tax. To swali mawango ni tax moko ka mawasebedo ka wachulo ka. What has it been doing? Okay. Makoro idwa ni mondi med tax moro manyien ni mondi offer basic healthcare, universal healthcare. Okay. Kapo gini poko chako bedo kapo SHIF poko chako bedo kapo poko chako TOTJ to onego wani weche one and watch enhanced scheme of service scheme enhanced care for civil servants. Nekech gine bagitimo siko mapek. 2 a watch financing kingio health kingio actual iwachoni the most important source of funds and contributions mawase wachoni is less than 20% of the country
is going to contribute. Giwachoni the other dibedo National Assembly, appropriation, cast of grants and gifts and donations. And apparently that is very embarrassing found in a government paper. Okay. Wale money America dina nonwa Roma dina do some 10 billion wa major healthcare. Koro kapo kwa address those three fundamental things. Yeah. Health Act ni onegonyi kwa umakini oluongo wa kendo nikech I think there is still a chance to make things right. Okay. This thing is not set, cast on stone. Ero kamano jatelo. Mane kama damu wawegi ni Sakuro Mawangwa, Dr. Umo Luga jalonye chenro mag thieth gi Dr. Steve Ndonga jakom KMPDU Nyanza. Kama wewe chenro mar duol kidieny mar ariyo walore gi kanyo anto nyinga Trevor Ombija jandengo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere sadek jo kama. Daktari